Very simple mistake. Mary Momanyi mawuok e kar dak ma Pipeline bore Nairobi e jaloch mar shillings 500,000 e piem mag Shabiki Kaende Jackpot jumani. Momanyi matiyo tich mar karand noyudo makare tuke 12 kuom 13. Nolero ni obiro tiyo gi omendano e chako ohala. Nyaka sani joloch maromo 28 oseloyo omenda maromo shillings milion 14 e goyo punda mar Kaende Jackpot kokalo e kambi mar shabiki.com. In bende in kod thuolo mar yudo mich mana ka ioro ote machuok mar KJP e namba mar 29063. Unasikia aje uko na nusu milioni? Nimefurahia sana. Ehe. Yes. Hii simu ulipigiwa ukiwa wapi? Kazini. Eh. Yes. Ukifanya tu kazi alafu reaction yako ilikuwa aje? Sikutarajia kama anaweza pigiwa hii simu. Ehe. Time nilipigiwa hii simu pia mimi nilifurahia sana Okay. sababu si wote wenye wamepeti, ni wengi walikuwa wamepeti hii pete, lakini Ehe. Mungu alinichandia nikapata. Wewe ndo ilikuangukia. Iliniangukia. Mtu wa kwanza uliambia baada ya kuambia umeshinda hii pesa ni nani? Bwanangu. Eh, ai, wengine wanaficha wewe. Ukamwambia na yeye akaamini ama kama akafikiria unagongwa? Ilibidi nimtumie message. Ehe.